Senior, wach mari mogik. Erokamano VOJ. An wach mara mogik en nakoni higani an achung' goganda Luo. Nikech mane ogandana. To mbaka moro amora mwadwa dhigo kamoro ikuongo wagoye kaka oganda Luo. Gimoro amora matimore wabedie ni wasomo paro. Weche mag sikul kaka nyithindo mang'eny nyodiwoni opuonjowa gik mang'eny kaka oganda. Ni to bende wakawe thuolo mar go mbaka gi sikunde manie gwengewa. Mar penjo ni to nyithindo adi motimo penj, to adi manigi nyalo, to adi maonge nyalo. Nikech jotelo moyier nyalo mana timo kama ginyalo, to ting' modong' to ne wan kaka oganda nikech kok watimo to nyithindo gi biro donjo e timbe maricho to an gi in ema biro chapo. Wadoge uru chien, wakawe uru jumani kaka oganda. Ng'ato ka ng'ato ong'i e gweng'gi, openje ni nyathi mapok odhi sikul, ang'o moremo to ang'o ma ditim. Ng'ato achiel ok ditim gigi te. To kwariwore mwamako gigi kanyakla to wabiro timo gima yot. Erokamano. Erokamano. Erokamano ahinya gavana maonge portfolio, gavana ma bende onge pending bills kuom twak kodwa okinyi ma kawuono gi twak gi joka nyanam. Ang'eyo ni nitiere okebe moro midhi kelo e